Ede bende jatend kotu ma wang'eyo kendo ma oseloso ahinya e pinywa ma Kenya ka miluongo ni Francis Atwoli bende en jakanyo no ma oseyango lela ni en o support sirikal mar Kenya Kwanza. Omiyo samoro bende wanyalo penjore ni to kata obedo ni kotu osewacho ni odwa telo ne jogo mantiere sirikal kata mantiere public service to gin members mag kotu. Inyalo penjore ni to ang'ono malichruok ma jo kotu nyalo wache, especially ka gisewacho ni gin gi support sirikal mar Kenya Kwanza, nikech kuma wantiere ni en kuma bro dwaro advocacy kendo bro dwaro ni kata jogo matiyo sirikal bende nyalo kwayo ng'anyo, nikech moko kuom gi bende kaka dakteche kata jopuonj bende osechiwo buok ni ginyalo kata mana luongo ng'anyo mopogore opogore. Omiyo an aparo ni ber ka sirikal chako penjre ni to ang' watim nang'o. To gigo minyalo tim gin gik mang'eny kabisa, nikech king'iyo kaka issues mag cost of living kata mana gigo ma kaka jopiny konyore, oripo bed ni koro sirikal penjre ni to ang'ono ma wanyalo timo mondo waduok nengo mar ngima piny, mondo kata pesa matin ma ji nyalo bedo ni yudo e yore mopogore opogore kaka jogo mantiere e weche mag kilimo, ere kaka wanyalo konyre kodgi ma ok girit mana one source of income miluongo ni salary. Kech ng'eny ne bende wan gi challenge ni ng'eny jogo matiyo sirikal samoro gin jogo ma o depend kata ma gitiyo ka girito pesa midhi chulgi ma nyalo luongo ni salary.